Piny owacho oreso kendo golo jokenya 27 mosebedo kokwamo e piny Russia bang' ka norwagi kaka jolweny mar kedo ne Russia tok chik e lweny mosebedo kadhi mbele e kind piny Russia gi Ukraine. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, ma bende en jatend migawo mar tudruok pinje maoko, owacho ni sirkal ma pacho ka nonyalo golo jokenya go bang' bedo kod twak gi mbetre mar piny Kenya e boma ma Moscow e piny mar Russia. Musalia chano mar limo Moscow ma tieko midhiero ma jokenya moko osebedo ka kale. Ma timore kinde ma piny rowere ma pacho kaeri pod yudore e lwet jogo eko ma wuondogi ni dhi miyogi tije e pinje mag Russia to gikone to chwalogi e lweny. We have so far facilitated about 27 Kenyans to come back home, away from the front line and away from what they thought were different jobs, but lured into battle. We have seen loss of lives, and I am planning to make a visit to Moscow so that we can emphasize that this is something that needs to be arrested. Piny Kenya gi China osingo madhi mbele matiyo kanyakla kendo rido tudruok manie kind oganda manie pinje ariyogo e yore mopogore opogore.